ker be onge kaka onyalo timo yiero. Erokamano ahinya. Bon gino mara ni winja koro yo makare kintiere kaunti ma Homa Bay. Arwak en network ahinya nyaka luore gi thor wach marwa. Mano kotende kod kihondko mantiere IEBC ni diwach nang'o? Erokamano ahinya Sharon, ageno ni koro inyalo winja. Awinji, dhi nyime. Go erokamano mokwongo, wan gi shida mar technology matin, but wamor in Homa Bay ing'eni warito rwako ker, koro ne watemo mondo wabi dala mondo warwake gi sironyo. Otherwise, nikech time awach matin, wang'i maber ne kane the president ose receive the names manobedo selected with the selection panel, bang'e kanotero nying go mondo oyier kendo puodhi gi od bura through the jailer committee, to ji ariyo ne odhi e court kaka iwacho no, mondo ne gichungi ma kata case no ruling ne biro kawuono on 29th before Judge Mugambi mowacho ni the ruling is ready, ma ng'eni in the next 1 hour obedo printed mondo some. To Kelvin Roy Omondi gi Boniface Mwangi nodhi e court ka giwacho ni giwacho gik mang'eny. Mokwongo mane giwacho en ni the selection was not done on merit, ni jogo moko nokotim kaka dwarore, kendo ni jomoko wa state officers machalo kaka an, kendo giwacho ni Hassan Nur bende ne en nochung' governor last election 2022 ma sheria ok oyiene, to kendo giwacho ni nitiere gima under the NADCO iluongo ni consultation and concurrence nokotim kaluwore gi NADCO report mawacho ni the opposition bende ne nyaka lu. To mogik bende ne gi complain ni report ni nonego bed ni kete public as a public report mar interview mondo jopiny ong'e ni namba 1 ne en ng'a, namba 2 ne en ng'a, namba 3 kamano. Koro ne gidhi e court, to court kawuono dhi golo ruling on 29th ma kawuono, ka bende ginyalo stay. Inyalo paro ni the stay manoketo on the issue of parliament approving and vetting those candidates kanyalo dhi mbele kata oyo. Koro mano e ruling modhi chiwo kawuono.